Dane Kisumo. Aya, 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 timunade. Aya, dongo gero Kisumo. Mohingo anyuola 300,000 modak e alwora mar Nam Lolwe tiyo gi pi Nam Lolwe e yor lupo kod wuodhe mag pi, to gie sani nyadhi mar Nam Lolwe ma en nam maduong' e Afrika odok chien nikech buya mar ford kata water hyacinth mopong'o Nam Lolwe. Jolupo, joma gayo jotim limbe kaachiel kod jodak e alwora mar Nam Lolwe sani koro ywak ahinya nikech buya mar ford mopong'o Nam Lolwe mamiyo ok ginyal dhi mbele kod tijegi ma pile ka pile. Charles Ochieng Matete, jalupo e dho wath mar Dunga e kaunti ma Kisumu, koro ok nyal dhi lupo e yo mayot nikech oluor ni ponono buya mar ford nyalo dinone e chuny pi to yudo rech bende bedo matek. Sama wadhi lupo wan e nam kucho wanyaga moko. Kodhi momako bwo yie mobet e bwo yie to omoko yie. Most ji ma jowa mang'eny mamokoga e nam kuno. Koro kimoko to nyaka kiny yamo loki. Samoro yamo loko mana saa aboro otieno ochiko giri kucho. Eka yamo loko. To koro biro mar anyuongi ni gi lal mar rech ma koro sani onge. Ere kaka oketho ngimani ka lupo ni e gima itegemea mondo iyud nweng'oni ma pile ka pile? Dong sani sani to lal kendo yuto dok piny matin, matin yuto dok piny most mang'eny be. Kaluwore ni koro samobiro no lalo rech. Rech dhi to pondo e bwoye. Koro kata nafas be ok uyud kumunya chike nikech omako nam te. Joma gayo jotim limbe e dho wath ma Dunga bende koro ok nyal tero jolimbe e nam nikech buyano mar ford mokwako Nam Lolwe ma bende omiyo kwan jolimbe odok chien, wach mamiyo gikoso yudo nweng'ogi ma pile ka pile. Aya, koro an iluonga ni Nation, an e department mar tourism. To sani kaka hyacinth miluongo ni Ford Odino Nam monowa tich nikech welo biro, welo biro monego bed ni watero nam dhi neno kata rao, neno winy man e nam kaka water for birds. Koro gino monowa kaka wanyalo timo nade, kaka wanyalo dhi nam gi yie. Nikech samoro bonya dinoni gi we gi wendo. Samoro oyawo idhi to kiduogo to odinoni. Ma mano be timore mibudh gi wendo e nam nyaka saa adek otieno kata saa ang'wen otieno. Iluonga ni Richard Ojijo. An kae kaka ng'ano mochung' kaka tour guide kata matero welo gi boat ride gi yiedhe masuoyo ji joma wasunge kata joma ok wasunge. To sani kaka e tijwa ni buya ni hinyowa kabisa. To ok wan mana wan kende joma tero welo e nam gi. Ohinyo nyaka jolupo nikech mokwongo oketho oging'o kuonde ma ji gowe yie ma kodhi manogow kanyo ok nyal yudo kinde ma gidhi godo lupo kendo kata gidhi nawo go nam kendo. Kendo kogeng'i oko manyiso ni gweno kogeng'i oko ma koyudo kapok igowo to nyiso ni ok inyal gowo kendo e beach ni migowo ka biro chuni ma iti gi tekreni mang'eny kabisa mar mondo mi idhi gowo kata e beach moro machielo kata inyim inyum gima iluongo ni nanga ichung yie kuno nyaka chop seche mowuok ang'o owuok e owuog e tie beach kamigowe no kata tie nam kamigowe no. Koro jonam bende ohinyo e yo machielo ni oketho negi gogni gi. Jonam gi gin ka gichiko gogni gi kata olup olopegi to gichiko kucho to kiny gidhi koka gilwandho mondo giyud rech gibi giusi mondo gikonygo jowetegi. Iyudo ni ka anyuongo ni onindo, sani wan gi buya moro ni ni saka. Saka no tiende odhi nyaka piny to ti nyaka togo togo iye kanyo. Koro iyudo ni jolupo kochodho gogogi to gidhigo ma janam ok dong' gi gimoro amora. To kata bed ni giseloso grube mag jogo mareso yiedhi momoko e chuny pi, ndalo mang'eny onge ng'at mayie keto ngimane kama ng'aw. Wan kaka joma obet kae wasetemo loso gimiluongo ni rescue team kata e bijwa ka wan gi rescue team kata patrol boat. To iyudo ni seche mosediyo ahinya to kata rescue team no ok nyal konye. Mana joma nigi chuny ema tero tol. Ywa tol nyaka ywa abal ewi ford ni kata nyuango ni ma mi joka tol ma gitwe yie koka ywayo. To mano En yo matek ahinya nikech kata ng'at matero tolni, mojitokeza matero tolni, orisk ngimane nikech samoro ikia gima idhi romo gang'o e ford kata e wi ford miwuotheni. Kaluwore kod jolupo kaachiel kod joma gayo jotim limbe, chenro duto mag sirikal mag temo tieko Ford e Nam Lolwe koro ochung' kar tiendgi. Mokwongo, nitiere machine, combined machine mane rege maber ma sirikal nonyiewe 16 million to nigi shida mar 2 million motamo county chulo mondo mi oreg Ford otigo nade otieke nam. Mar ariyo ne gi introduce biological system mar weevils, ne en kute moko mane chame maber to roots ka dhi nade dhi piny nimo e pi. Then baadaye winy noduogo fwenyo ni kutegi be chiembgi motieko. Koro sani pod research, aparo ni sirikal pod timo research mondo eka ging'e ni ang'o manyalo tieke maber. Nikech chemical to nitie manyalo tieke to koti gi chemical to nyalo hinyo rech to wan be jok modak e alwora mar tie nam nyalo hinyore. Johala e dho wadhno koro kwayo ni kaber counties duto ma Nam Lolwe okale obi kanyakla mondo oriw paro mar tieko chuth buya mar Ford e Nam Lolwe. Koro waywak ni county government, sana sana county government moluoro ageng Nam Lolwe ni, mano kaka jo Siaya, jo Busia, jo Kisumu, jo Homa Bay, kamano. Ni ka ginyalo bedo e gimoro achiel, ging'i kata gitim proposal moro mar mondo mi kaka inyalo kony janam ganyuongo ni mar Ford ni, to mano yo machielo wabiro konyore. Mae en ranyisi kaka ngima mag familia mohingo 300,000 koro ochung' kar tiendgi nikech koso yudo yo makare mar tieko chuth buya mar Ford e Nam Lolwe koro omiyo ok ginyal timo tijegi ma gitimo pile ka pile e Nam Lolwe mondo mi giyud nweng'ogi ma pile ka pile. Ne Lolwe TV kowuok e kaunti ma Kisumu, an Joyce Oduor.